Jalup jatend piny Kenya Ngire Kithure Kindiki onyiso oganda ma masawa mar Kenya mondo mi orwak jatend piny Kenya William Ruto motegno e limbe mare mochano timo kono juma manyien. Kindiki ne olimo gwenge mag Tharaka Nithi, Murang'a kod Kiambu kamolosi gi oganda ka gisidho chenro mag dongruok. Ne otene kod jotelo mamoko, ikruok dhi nyime ne limbe mar Ruto e alworano kinde ma ng'ur moko pod nitie ewi chenro mag dongruok ma pod okwamo e gwengego. Next week Mungu akitujalia, rais wa Kenya anakuja hapa Murang'a. Si namna hii? Na haja kuja mkutano ya siasa, amekuja kufungua masoko yetu yale yamekamilika, mambo ya stima. Mungetaka rais asembee hapa, atembee hapa Murang'a, afike huko Mathioya na Maragwa, akuje asikuje? Hatungetaka kujifanya ati sisi tuongee mambo yetu peke yetu alafu tuanze kukejeli ama kuletea hao wengine mambo ya madharau. Kenya ni moja, sisi wote ni wamoja. Mnataka siasa ama maendeleo? Mnataka siasa ama maendeleo?